Jodak mar kar Thidhi Ayala e kaunti ma Siaya koro nigi geno bang' kambi mar Dominion Farms Limited mar joket mwandu mawuok Ulaya lando ni giseduogo kendo e pacho kaendi ne tayo chenro mag alworano. Wuon kambi mar Dominion Calvins Burgess masani ni e pacho kaendi kendo mosebedo ka timo romo mag lalruok gi jodak ma alworano owacho ni en kod paro mar dok e kar Thidhiano. Burgess ma yande otimo dongruok mar pur e lowo Mayala owacho ni ogeto dok kendo mondo mi ores alworano kolero ni jopiny osebedo ka manye nyaka ne wuog kanyo. Moko kuom jopiny Mayala orwako okang' ma kamano. It has been stated clearly by the Land Commissioner and by the Governor that they have no right to it and they will get off, and then the Land Commissioner will give the whole thing to the community and the Community Land Act. And then the Community Land Act has asked me to come back and do this. Taduogo puro kanye mangatuka duogo moditi puothi munene wandiko petition norengo borengo as a governor no yie no puodho kama ne Calvin nenentie no mi list mane kod defunct county council machon. Akwayo ni josiasa ma jothurwa, akwayo jothurwa un nyithiwa kendo unwege kendo unowetewa kikwago siasa moro mar riembo jaket mwandu wakel jaket mwandu Siaya kae mondo mi wati maber nyithiwa nwang' chiemo moindewa onwa kwene matime ohala mondo Siaya county mondo wang'e osuru kuo kuom ofukewa. Nyocha one county ma wan gimane watimo ne wana consumers gimora mora mane ne wanyalo golo mwabe wausi county moro onge, lakini kalure kod effort mar governor wan kod Siriwo rice mill to kendo duogo mar Calvin enu pak maduong' kabisa nikech wan sure no wadhi bedo kod kambi mar niang' to mchele bende dhi medre. Ji adek omaknegi bura e doho ma Milimani ka itudogi gi ketho mar tiyo gi riekni mag okora e yawo simbe ma iuso gi kambi mar M-Kopa e yor hola. Achijego magin Jeremiah Njoroge, Marvin